Ati upate kura. Chiro ma Bama kod Ndunyu mayudore e boma ma Nairobi ofweny kaka mago miuse ahinya ring punda mokwal. Maeri oyangi e kinde romo mar yango lipot ewi kuo kod njore mitimo kokalo e ohand ring'o kod pien punda. Lipot mar nonro mare otim e counties 9 oyango ni punde madirom 1000 iyang'o e odiechieng' kodiechieng' e pacho ka ka pien gi titero e pinje maoko. Kuom mano, piny owacho ojiwo mondo oketi e tim chik manyalo neno ni ngima punda ma pacho ka oriti kaka owinjore mar ni gikonyo oganda e yor tich ahinya to mago modak e gwenge ma oro okwako. The value chain is long. It is both local and international. The demand for these products is high, causing the decline of the donkeys. So we cannot say it is only within the local market. It is both national and international. In the local market, different restaurants act as the end point where the bush meat ends. We've talked to the boys who steal these donkeys, and they say the trader, this international trader, will buy one donkey at between 5 and 7,000 shillings. When these crooks go and they are smuggling these skins through the port of Mombasa, they will declare to KRA a piece of the skin at around 300 shillings. That's what the government will get. When the skin goes to China, it produces 1.5 kilos of the raw gelatin called the jiao. A kilo of it goes for 150,000 Kenya shillings. Ji adek mane gin apisa